Gini oseinyowa. Oseinyowa nikech nohinyowa gini academic year mokalo. Notimore ma opush gik moko mbele ma ochor penjwa. Koro lecturers bende nigi pressure mar tieko syllabus. Koro ineno ni gimonego bed ni ipuonji for dweche moko 2. Ochune wi gi dwe achiel mondo donja gi thuon. Koro gino oseinyowa kabisa. Kakamega ng'anyo osetimore. Mana kaka owadwa nowacho. Wan lecturers nobiro mogolo lecturer ma nipuonjowa sechego. Ne en gini aibu maduong' kabisa. Ka koro ng'ama profesa igole klas, obiyo gone koke mbele lecturer mondo owuogi ojoin jowetege gidhi e ng'anyo. To mae gima sirikal nyalo timo. Sirikal nyalo ona gigi nikech sirikal ni kwang'iye to adieri makende ni ati koka pando wang'gi. Adieri makende ni okoseketo somo at ne. Ok gimiyo somo luor monego miye. Kok threat mawa threat go kata help wa weche betega. To mano kada wuoyo nikech mano noken ma kawuono. Kata help no weche betega. Koro wan gima wakwayo